Jatend piny Kenya William Ruto singo kedo kod jo Blake kata broker ma osebedo ohinga e chenro mar jopiny yudo konyruok korka weche mag chiemo kod dongruok. E kinde romo gi commissioners mag counties, Ruto wacho ni oketo maino e kedo kod mibadhi e piny owacho mare ahinya to e migawo mar pur. Mibadhi mawacho ni miyo be chiemo medo idho e pachoka ka nengo ngima bende medo idho. Lydia Okeyo lerono mathoth. Excellency. Ndalo 100 osekadho nyaka nochamo makaka jatend piny Kenya. Achiel kuom singo mage ne en duoko piny nengo ngima kama en lek makoro pok ochopo kare. Kwan bero ngima oganda jo Kenya nenore ka gima chando wi jatend piny no ka koro ogeto dino rode mag mibadhi ahinya te migawo mar pur. Mibadhi mowacho ni miyo be chiemo thoro idho e pachoka. Oyango ni achiel kuom yore mag neno ni mano timore en golo oko jo Blake ma osebedo kako hinga e chwalo konyruok ne jopiny. Corruption is not going to be part of this government. The people who are used to shortcuts, cartels, the brokers who are waiting outside there, I want to assure you we will do whatever it takes to make sure that we get rid of the corrupt in our system. Ruto wacho ni bero nengo ngima chakore bero wechego mag pur kendo ma emomiyo piny owacho mare koro geto keto maino e bero weche mag pure pachoka. The surest way to ensure that we manage the cost of living and 52% of the budget of every Kenyan goes to food. If we manage to reduce the cost of food so that the budget of every Kenyan that goes into food purchase goes down, we will begin the journey to bring the cost of living in our republic. The attempt to intervene at consumption is not sustainable, but the best intervention is at production. Ndalo achiel kende bang' yango nyasi mar yango chieng' nyuol ne kopidho yien, jatend piny Kenya William Ruto medo jiwo oganda jo Kenya mondo mi opidh yien kaka yor kedo kod kech kod oro mosekelo midhiero e thoth gwenge ma pachoka. Every Kenyan is supposed to plant minimum of at least 30 trees per month. That's just one tree per day. It is not because the president wants it, because it is an existential imperative. It is a necessity, and it is not good for your neighbor, it's good for yourself and your children and the future. Our home is in very bad shape, and we need to do something about it. Ruto kwayo county commissioners mondo mi otigi piny owacho e bero weche mag pure pachoka ka gikawo kwan jopur kokalo kuom riwruoge mag nyumba 10 kod ruodhi mag gwenge. We've decided that we are going to employ technology, the e-voucher, which has been frustrated for a long time. Farmers will access fertilizer on e-voucher with their stockists, and we are going to ensure that that whole exercise is put together. The Ministry of Agriculture, the Ministry of ICT, the Ministry of Interior, all will be working together to ensure that we deliver on that commitment. Romono no yore gi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki, jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod jotelo mamoko. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Apisas mag obila